Kowoke mago mag golo penjo duche makawuono kotelo kod jatend migawo mag weche mago mag somo Ezekiel Machogu nyakora moge jongo dhano county ma Homa Bay watude kod jafwambo wadwa mantiere kar kanyo Ali Abich okonwane ni nyaka sani chal mar wach en mane ka okinyi makawuono watemo nono odiochieng'ni makawuono ne duoko to koro chal nade kuonde mopogore opogore gin mage moseyudo maling' gin mage kawuok e county ma Homa Bay. Ali Abich inade sama olose kodi sani ka imiyowa duoko mawuok ate county ma Homa Bay mage misechoko nyaka sani. Ero kamana ahinya nyawadwa Cleophas Oluoch ka intiere studio mar Nairobi. Wabiro kachiel ka wantiere e boma ma Homa Bay kaendi e skul mar King Solomon mane achiel kuom skunde mantiere e boma ma Homa Bay kaendi kendo Cleophas wang'eyo ni duoko mar piny mar higani endi mar KCPE ne ogol duoko mare ayango odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mochung'ne somo e pacho kaendi ka en duoko mogik ma otim bang' higni 38 ma piny mar klas 8 KCPE osebedo ka itimo e kor gwenge ma pacho kaendi. Cleophas wasebedo ka yudo ng'ur kowuok kuom jopuonj mopogore opogore kaunti ma Homa Bay kandi kaluwore kod deko manitie e lai mar mbui mane duol mar NEC oketo mar mondo mi ore duoko ka nyaka sani thoth skunde mane waseloso kod jopuonje skunde go eko yango ni pok yudo duoko magi nyaka sama odhi e yamo niendi. Kata kamano inyalo neno ka achiel kuom skunde manok e Homa Bay kaendi kamoting'o skul mar King Solomon masani koro wantie niendi en moko kuom skunde ma oseyudo duoko margi mar piny mar KCPE manogol ayanga odiochieng' ma kawuono. Kaka inyalo neno ka mor okwako skul endi bang' ka giseyudo duoko mag jopuonjre manotimo penj mar klas 8 KCPE kendo nyiso duoko maber mokalo e skul endi makoro kelo mor e kind jopuonj kaachiel kod jonyuol kod jopuonj nyithindo manotimo penj e skul primar ma King Solomon mantiere e boma ma Homa Bay kaendi. Achiel kachiel Cleophas abro bago twak kod tend skul endi kaachiel kod jopuonj mondo nyiswa ni to nyaka sani endi duoko ma giseyudo e King Solomon kaendi chalo nade to en duoko ma ginyalo neno wacho ni chalo nade kaluwore kod ka gipimo kod duoko mane giyudo higa mokalo. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni King Solomon kaendi un achiel kuom skunde ma oseyudo duoko margi kata doko ni jopuonj ywak ni mbui lai mar ne duol mar NEC ochiwo ma iore duoko mar penj ne kod ng'ikruok kendo nyaka sani thoth jopuonj pok oyudo duoko margi. In ga achiel kuom skundi kaendi ng'iswa ni duoko mar skul kaendi chalo nade to bende duoko manugeno bang' kane jopuonjre ma skundi kaendi otimo penj mar KCPE ma higani endi machiegni. Erokamano brother Ali Abich. En adieri makende ni ng'ikruok osebedo e duoko ma kawuono imanyo e simu e yor simu but nyaka sani waseyudo duoko mar nyithindo 57 ne waenroll nyithindo 60 to nyaka sani nyithindo 57 duoko gi oseduogo ma nyithindo 3 kende ema duoko gi pok wayudo. Nyaka sani Ali nyathiwa ma ni malo kabisa iluongo ni Joy Grace oyudo max 414. Jite jomoseyudo max 400 kadhi mbele nyaka sani wan gi nyithindo 10 kendo joma nigi max 300 kadhi mbele gin nyithindo 47 abwana Ali. Koro duoko to okrach though ntiere drop moro matin nationally to duoko mwayudo we thank God ni okorach. And one of the best mwayudo kaka King Solomon School. Kendo adakaw thuolo ni brother Ali duoko mondo mi uyud duoko maber nyaka bed ni entiere tudruok maber kod jonyuol mag school. Koro thuolo ni adakaw mondo mi agone jonyuol ma King Solomon te erokamano kuom tich maber. Jopuonj ma puonjo nyithindo gi botiyo matek kabisa kendo gimbe nyaka gone gi erokamano maduong'. Wiya ok nyalo wil gi chairman mar school Dr. Bishop Oyugi for the support manosebedo komiyowa. Which ok nyalo wil gi the sub county director mar Homa Bay Madam Ziada Osando kuom jiwo osebedo ko jiwo candidates wagi kod the school at large. And then the candidates gi otiyo matek kabisa though challenges ne wan godo kaka school to nyaka sani nyaka wagone Nyasaye erokamano maduong' nikech gitiyo maber kabisa. Onge nyathi ma oyudo below 300 marks
koro en duoko maber kabisa. Erokamano director kapok awe aduoke studio ka kod teacher ma skul endi beneno ka duoko ma kawuono jopuonjre mag yudo gieki gin duoko manugeno kalro kod penj manotimo mar KCPE ma higani endi. Thank you, Bwana Ali Abich. I can say with a lot of confidence that as King Solomon School, we have done it again. Adabedo gi mor mar wacho ni King Solomon School ochako timo maber kendo nyadichiel, and we really thank God for that. Duoko monongo kawuono ni is one of the best mosebedo kwa kwadwaroga. Medoko ne Nyasaye erokamano. Kipimo mar KCPE manoyudo higa mokalo to gi masani endi ang'eyo ni director wacho ni nyaka sani nitie results mag jopuonjre adek mapok oyudo, to aneno ka oseyudo thoth duoko mag jopuonjre manotimo penj. King'iyo duoko ma higani endi kod manotimo 2022, ineno ka pogruok kama chalo nade? Thank you, Bwana Ali Abich. Anyalo wacho ni so far so good. Last year ne wan gi 11 candidates with 400 marks. Nyaka seche mwasegike ni, although pod wadhi mbele gi nwang'o result, over 10 candidates have scored 400 marks. Tiende ni wantie kama ber. Erokamano Bwana Ali Abich. Kilofas mani winjo ka wan ka achiel kachiel skul ma King Solomon kaendi ka winjo ka director ka achiel kod japuonj maduong' e skul kaendi wacho ni duoko magiseyudo nyaka sani duoko momiyo gi mor ka opim kod higa mokalo, kata giwacho ni nitiere midhiero moko mane gikale higani endi sama ne jopuonjre dhi nyime kod ikruok ne timo penj mar KCPE ma bende ne motim mogik e pacho kaendi ka sani koro sirikal ikore mar keto lai manyien mar CBC mondo dhi nyime pacho kaendi. Bende Kilofas anyalo wacho ni nitie skunde moko mabe waseyudo duoko magi ka midhiro ma pod okwako thoth skunde Homa Bay kaendi en mana wach mar lai mar mbui manene koketo mondo mi ore kwayo ore jogo eko mano timo penj nyalo ore duoko mondo giyud duoko margi. Kaka mano to nitie skul miluongo ni Shauri Yako Primary School, en skul mar sirikal e boma ma Homa Bay kaendi. Duoko ma yudo kuom teacher mar skul nyaka sani en nitie japuonjre manyinge iluongo ni Merix Akinyi mowuok kod maksi 300 kod 89 kaachiel kod japuonjre manyinge Joy Brenda mabende owuok kod maksi 389. Kapok awe mondo idhi nyime kod ng'iyo gwenge mamoko kaka penj mar KCPE otimo, amor mar bedo kaachiel kod achiel kuom jopuonjre manotimo penj e skul mar King Solomon kaendi. Mwadwa chako gi nyiswa nyingi to duoko chalo nade, to yudo maksi machalo nade, to bende en max mani gombo yudo e penj ma higani endi machiegni? My name is Joy Grace. I've gotten 414 marks, and it was the marks that I was expecting to get. You've gotten 414? Yes. Okay. So, which school are you intending to go, and what's your dream? I intended to go to Bunyore Secondary School, and I want to become a pilot when I grow up. And we know that there are a number of candidates who have not achieved the required marks. What is your message to your fellow candidates who serve this year KCPE and they have not achieved the marks that they decide to achieve? I would tell them not to give up and to continue dreaming and to continue achieving their goals. Thank you. Kilofas ka waketho tadudu kachiel kachiel nyaka studio mara mondo idhi nyime kod ng'iyo gwenge mamoko kalure kod duoko mar penj mar KCPE ma higani endi. Ka wan bende wabiro dhi nyime kod luwo skunde mamoko mondo wang'e ni to skunde mag primary ma kaunti ma Homa Bay kaendi kamoting'o skunde mag ji giwegi, skunde mag sirikal otim machalo nade e penj mar 2023 ma bende ne penj mogik ma otim mar KCPE e pacho kaendi. Kilofas. Agoni erokamano ahinya Ali Abich, ibage yo makare kendo pochgi pak ne Joy Grace oting'e kanyo kendo isunge ayo maber e kinde mabiro kogeno bedo jariemb ndege oda bedo pilot kosomo kata butere gas. Erokamano ahinya mar